Oyore nyakoro mogi jwang machiegni chenro en mar nonro ma gazet kiny ma kawuono wadalidho ni ka gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard adhita e chenro nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokio nyaka chisango an ka kod Joyce Oduor ma bende osekeloni weche manyien mago kinyi ma kawuono. Gazet mar Daily Nation ema wachako godo kawuono kae wadayudo thuolo mar mondo mwaranga ne kani ite mokwongo ni to chal nade. Kata kamano Joyce inyanene kanyo ite mokwongo kama intiere kanyo. Gazet achako kanyo ni chenro mopogore opogore ntiere karka monego bed ni warango tainya wechegi mag tuoche makoro biro. Iwacho ni en achiedh nade mopogore opogore mantiere karka. Gazet mar Daily Nation Cleophas wacho ni kalure kod pi mar oula mosebedo kamol e kor gwenge mopogore opogore to ng'e ni pi makamano osebedo ka ketho kuonde wanyalo wacho ni kuonde mag sanitation wawach ni gik moko kaka chope kuonde ma iwite taka waneno ka pi mochido mawuok e chope kaachiel kod mago mag taka riwore kod pi maler mano makoro miyo pi makamago bedo ma olil. Gino mawacho ni nyaka sani koro nitiere ji 34 moseyud kod tuo mar kolera ahinya to e gwengego mag Tana River. Gino ma koro nyaka sani koro kelo penjo mathoth ahinya e pacho kae. Kiwacho ni nyaka sani nitiere jogo moseyud kod tuo mar kolera to ng'e ni tuo mar kolera en tuo ma landore mapiyo ahinya to kinde mang'eny ikele kod chiemo mochido kaachiel kod pi mochido. To koyudo ng'ato to onyalo tieko ng'ato mapiyo nyaka ni ranyisi mage moko iwacho ga ni nyalo bedo ni ibedo kidhi kata oko maduong' to bedo mano marepre to bende nyalo bedo ka ing'oka iwito pi mang'eny bende dendi. Mane mami iwacho ni tuo makama onyalo bedo notieko ji mang'eny to magi duto biro e kinde mang'eny ni lakteche pod nitiere ng'anyo. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar 56 ma koro ng'anyo mar gi dhi nyime. Ng'ama biro konyo jo Kenya e midhiero ma koro pi oula kelo e kor gwenge mopogore opogore. Penjo maduong' ahinya koro mogo jwang tuo mar nyaldiema medo kere koro nyaka sani nitiere cases maromo 30 kod ang'wen kaka ilande kar kae. Nyaka sani kwadok mana piny kar kae nitiere jogo ma osebedo kanyo ka owito ngimagi jogo mantiere kanyo North Rift nyaka koro mogo jwang gibedo kanyo ka iwacho ni ji 6 osewito ngimagi ka gintie North Rift mano wechego mag oula ka nitie jogo mantie nyaka sani e gwengego ma ok onego bed ni gidake kata macho riparian land kata machiegni kod pi ka bende nitiere ote ma oor kar kanyo kod kingi mano King Charles III. King Charles aka koro Cleophas kata kwa wacho wechego mag muko udi sani koro wach kanyo ni nitiere udi ma imuko e kuonde daka ma yuto ji ni piny tiwacho ni wang'e ni pi mar oula wang'ni ok obire kuonde dak ma yuto ji ni piny kende nyaka sani koro pi oula nitiere nyaka kuonde dak ma wanyalo wacho ni yuto ji bet berbere kata kamano waseneno ka imuko udi e kuonde ma yuto ji ni piny wati kod ranyisi kuonde dak ma Mathare waseneno ka imuko udi to penjo ma koro penjore kae ni onge ot moro amora mosemuki kuma jogo momeu odake. Ahero kaka gazeti ma Daily Nation ondike kanyo ni demolitions in city slums but none in wealthy suburbs. Ang'o momiyo mae timore? Jogo ma yuto gi ni piny ema koro imuko to jogo ma ponono bende nogede riparian lands to gin kuonde daka ma yuto ji bet berbere gin udi gi ok muki gin pod gidhi mbele kod ngimagi mana mapile ka pile. Kamano bende nyakoro mogo jwang mano ite mokwongo ka ng'isom sigana no ite mar 6 kod ite no mano mar 7 ibed kod ng'eyo ni kanyo gintiere e yo machal nade to bende ma midhiero gi timre Joyce nitie wechegi madano lose. Korona nokopuonjowa gimoro koso korona nopuonjowa gimoro kinde mane korona obiro naneno ka skunde ochako puonjo e yore mag lony manyasani mano kama gintiere e konde mopogore opogore sani kendo kanyo ka wayudogi nitie ka makoro ka dhi bedo ka nitiere class divide mano kama otenore kod chenro mag tudruok kata mago mag keyo iwacho ni keyo wechegi mag somo e yore mopogore opogore. Nairobi ka nyalo bedo ni nitiere jogo ma dhi e sikul sani kokalo kata yor mbui iwacho ni skunde olor yes to sani nitie jogo makalo e wechegi nitie jogo maonge kod thuolo mar timo wechegi mag online classes kata somo kokalo yor mbui Joyce. To mana pogruok ma kamae Cleophas biro kaluore kod
wang'eni kata lwedo ok romre. Adiera kinde duti wacho ni lwedo ok romre. Nitiere nyithindo moko miwacho no wuok e humble background, mago maponono nyithindo mochando. To nitiere nyithindo moko ma giwuok e anyuola mabet berbere. Iwacho ni nyithindo ma kamago ema sani koro kale midhiero mathoth ahinya, nikech wang'eyo ni thoth nyithindo ma wuok e anyuola mochando e pacho kae, thoth gisome skunde mag piny owacho. To wang'e ni e kinde ma koro piny owacho podi nowewa Cleophas owewa kuma wakia ni skundi bro bed kiyaw karang'o, nikech nowach ni skul ok bi yaw tarik 6 mano mar juma ni kaka ji ne paro. Nowach ni bobed kiyaw gi, ibo yaw skul iloro until further notice. Koro wakia ni further notice ni en karang'o. Skunde mag piny owacho pod olorgi, kata kamago mago mag ji giwegi, to moko kuom gi pod dhi mbele kod somo kokalo e yor mbui, mano online classes. Bende nitiere kata skunde moko ma ioro ne kata janyuola assignment. Kose orne janyuola assignment e simbe to neno kako dhi print assignment makamano to nyathi timo. To nitiere skunde mag piny owacho, gin to sani koro onge chenro moro amora madhi nyime. Olor skunde makamago, nyithindo nitiere pacho. To par ni obed kata penj, wang'e ni wang'ni nitiere penj no mana omedo bed kitimo kod nyithindo mantiere grade 6 ka gidhi e grade 7, mane buo junior secondary school. Penj biro bedo achiel. Obed mag nyithindo mantiere public schools kata mago mantiere private schools. Nyithindo mantiere private schools ani dhi mbele kod somo. Mago mantiere public to koro sombgi ochung' kar tiende. Magi moko kuom achiedh nade kata pogruok ma waneno ahinya to e kind nyithindo masomo e skunde mag piny owacho kod mago masomo e skunde mag ji giwegi. To bende aneno ka nitiere omenda kanyo, mago madirom bilion 32, ma bende iwacho kanyo ni en omenda ma sirikal ne ogolo mar mondo mi oti godo e chwalo gik moko kaka laptops, projectors, kaachiel kod routers e skunde mopogore opogore e pacho kae. Penjo ni bende ne gichopo e skunde go, to bende gikonyo nyithindo manitiere skunde mag piny owacho mar mondo mi ponono somo bedane maromre. Ibed ni somo e public kata private, to inyalo bedo kod mbui e yo makare. Mano thuolo maromre ma jopuonjre bende bedo go nyakoro mo jwang ka omiepe kanyo e gazeti temo kongo karaka ka ngisome ite mar 4 angi bedane kod ng'eyo. To bende kama chiel nyakoro mo jwang e ite mar 2 gazeti mar Daily Nation kae kamentiere mano kama iwacho ka ni gin weche gi kotenre kod njao kata rocho ratich nyithindo matindo. Iwacho kanyo ni nitie jogi matiyo kod chike moko kata do miyo gi thuolo mondo mi giwuoge obadho machalo kama. Nitie sigana mantie kae ite mar 2 ni, kendo kae ma en activist kata jakene ratiro mag oganda. Nitie jal moro kae miluongo ni Dambala ne odonjne kanyo kod rocho ratiro mar nyathi manyako ma jahigni 15 mano dwe mar 3 tarik 22 higa mar 2020, mana ndalo manok ka corona nosedonjo pacho kae Garsen, Tana River County. Yangore kar kae gima nokono doho ni doho ne oyie gi defense mare mawacho ni defense nowacho ni noneno ka nyathino ne nigi del maduong', nochalo ng'ama ng'ongo. Kare korange nowone en nyako maduong', kare en mana nyako ma jahigni 10 kod 5. Mane momiyo nyaka sani koro Cleophas jogo makedo ne ratiro mar oganda sani koro gidwaro ni oruch oko penda chike makama kata otim lokruok ahinya to gigo magiwacho ni en loophole ne sex pets kata jogo marocho ratiro mar nyithindo manyiri. Koro ing'iyo kaka jago ni oyang nyinge kae kaka Sami, iluonge kae ni Sami Dambala. Sami Dambala nodhi e nyim doto wacho ni nyathino kana ng'iye to nochalo ng'ama ng'ongo. To nyalo bedo ni mage loopholes kata mage ng'ikruok manitiere e chike. Ahinya to mago ma kedo kod mago mag chike ma onego makoro activists kata jogo makedo ne ratiro mag nyithindo kata oganda dwaro noloki. Kalo ni nodhi e mbele do kata to wacho ni an naparo no ng'ama duong' to karo jahigni 15. To koro nyaka sani koro do mamalo koro owe thuolo. Par ni nong'adne twech mano mar higni 20. Kata kamano to koro ibro bed kiwe thuolo. Kinde miwe thuolo, nyathini ma jahigni 15 nyalo bedo ni nowe kod hinyruok, nyalo weyo ni en kaka nyathi entiere kod dang'ni mar paro kalure kod gigo manojoke. Korka Cleophas an tim mar rocho ratiro mar nyithinda inyanya to kokale bembo en gino moka nyal siro kata matin. Onego bed ni jogo ma oyud kod ketho makamayo onego bed ni tweyo gi, ok onego bed kata ni miyo gi kata thuolo mar mondo mi gi defend themselves e nyim do kacha. Kalure ni adiera kosetim nonro bo yudi kod ketho to onego bed ni tweyi
e yo makare mondo nyathino oyud ratiro mare, familia maggi bende oyud ratiro margi. Wach mani koro wacho ni en donge noparo no ng'ama duong'. Bing'eni kata kiwuoyo gi ng'ama duong' Cleophas to kiwuoyo gi nyathi nitiere pogruok moro matin ahinya ka ing'iyo e chal mar obwongo mar ng'ato. Nitiere kaka nyathi bro loso to nitiere kaka ng'ama tin bro loso. Omiyo wach mani noparo no ng'ang'ongo kaluwore kod body size mare, ok en gino monego bed ni iwacho ni koro ni wego no ng'ato thuolo, en gino malesha. Kendo bende yang'ore notwe higni 20 kuom bambo nyathi ma jahigni 15 mano Sami Dambala Nyakoromogi Jwang'e County ma Tana River. Nitie sigana mantiere piny kae kotenore kod jal mane itudo kod wechegi mano mag kidero mane iteni mar ariyo mano kama entiere piny kar kae. Ma en driver manyaka sani en dereva mano kama entiere county ma Homa Bay, entiere office NGCDF ma Kasipul mano kar chung' od bura ma Kasipul, kendo koro odonjne ka omaki kendo tere doho ka itude kod nek mar Bongsa mano manen gavana machon ma Nairobi Evans Kidero, mano mane tae kata kinde ma campaign, kendo en gino manyaka sani Nyakoromogi Jwang' nitiere e doho. Ondike kae e ite mar ariyo kendo ikwayo kanyo mondo mi gibed kod thuolo mar timo nonro matut ahinya. Okoda ne onegi otieno mar tarik 2 dwe ni mar 5 kaka yangore gazet ka korege kod Jojo Diwuor ka gikwayo koro nonro mondo mi otim e wiye. Nitiere simbe manogo ka gi kae mane DCI kata okwach kich ne oyudo kae, koro wacho ni Osano ma bende en achiel kuom jogo wacho ni Kennedy Osano mano e jal ma koro ne omaki ka itudo kod nek ma kamae. En gima poni edo kendo nopodhi nyime. Kopogore kata kod mano Cleophas, it gazet mar adek bende nitiere sigana moro momako wang'a ka nyaka sani koro jodolo monego bed ni tayo jopiny e yo makare ahinya to e weche mag keto gi machiegni kod Nyasaye ema koro wuondo jopiny kendo koro miyo jopiny olalo pesa mathoth ahinya. Nyaka sani koro jadolo ni ma oyang nyinge kaka Pastor James Wanjohi, nyaka sani koro odiochieng' manyoro obila mag okwach kich nodayo dhoge ahinya ka itude kod mayo jo-Kenya mano omenda madirom $600,000 mane wacho ni nowuondogi to obro bedo komiyo gi tije. Kata kamano tije makamagi wacho ni ne gin tije mabandia. Owach ka ni kaluwore kod nonro manosetim, nitiere jogo ma iwacho ni gin clans magi mane omiye pesa mar mondo mi omanyne visa. Moko kuom gi oyudo kum mar higni 5 mar visa margi makoro embassy ma Canada orucho oko kaluwore koda ne gitiyo kod yore ma ok ni kare mag chwalo kata mag oro kwayo mag visa makamago. To magi duto nyalo bedo ni en kaluwore kod miriambo ma jadolo ni mano Pastor James Wanjohi nowuondo gi godo mar mondo mi giyud tije makamago. Bende nitiere kae jogo made Roma 4,000 kata mohewo 4,000 mane manyo tije. Ne gichulo omenda made Roma 120 nyaka 140 mar mondo mi gimany tije e gwenge mopogore opogore e Afrika kae. Kata kamano ok ne giyudo tije makamago. Ma en gino malit ahinya Cleophas, nikech wang'e ni jogo ma ochiwore kaka jotich Nyasaye onego bed ni gitayo ji e yo makare. To koro ka gine ma koro gina chudhe gimayo jopiny, to wang'e ni sani ngima tek ahinya, en gino malit. Ng'ato nyalo bedo ka penjo ni koro ng'ama wacho adiera to ng'ama ok wacho adiera, nikech ang'e ni iwacho ni kudni achiel ema to ring'o. Onyalo bedo noketho ne jodolo moko ma adiera lemo kaachiel kod yalo en luonga, en to koro donjo kae kod miriambo odwa mar mondo mi oma jopiny, en gino malit. Nyakoromogi Jwang' mano kasigana mantiere kar ka to wiye ka bende nitie machielo madani mondo mi ang' waranga ne wiye ka kotenore kod weche gi mag AI kata tiyo kod lony manyasani mantiere kod rieko mamalo. Ntiere romo madhi nyime makelo kanyakla ute famo opogore mag Afrika, iluonge kanyo ni ati All Africa Media Forum ma chakore odiochieng' ma kawuono e county ma Nairobi, kuonde modhi bedo kata ka ilose kuonde ma opogore yangore ka ni session mokwongo dhi bedo kacha mbalariany mano ma Nairobi okinyi odiochieng' ni ma kawuono kama oganda mopogore dhi bedo kacha ahinya jogo matindo mano kama gidhi bedo kanyo bende ka wamedo luwo gi Nyakoromogi Jwang'. To gima yangore ka Joyce iwacho ka niero biro mar AI nyalo miyo oganda moko lal tich, to mano bende gimoro ma jolony weche gi mag fwambo osebedo kanyo ka wacho ni oyo ng'ama ong'e tiyo gi AI biro gi tije, ng'ama kia tiyo kode tije biro lal. Koro en mana rango kanyo ni twak ma kama madhi bedo kae magawa moro bende
mane kama summit maduong' dhi bedo katimore mayudore hapa e Nairobi ka wadhi bedo kanyo mondo mi warange ne odiochieng' ma kawuono ni ere kaka inyalo ti kod lony manyasani gi bende mondo mi okonya ne oganda to ahinya jotelo mag ute fwambo mopogore opogore ka gida tiyo kod mbui kod lony manyasani nyakwara gi jwang' kama gintiere ka pod weche thoth ahinya ka irango ite mar 6 ite mar 4 gin weche mobiro kod weche go mag oula kendo midhiero mopogore opogore ma bende gisebedo kar ka sani iwacho ni en gima chal nade ka irango yiero mag UDA onyaranga ni yiero mag UDA ite mar 8 gazet mar Daily Nation ka ipenji kanyo ni why UDA ward delegates are a hot item kama gintiere kar ka nowach ni mage jok madhi bedo kacha katimo yiero maduong' madhi bedo kacha delegates kadhi bedo ka giyiero jotelo mag UDA e piny Kenya mangima en ang'o omiyo piny kae mantiere rochni mopogore opogore iwacho ni yiero jok ma ne ochung' kalaro lemo mopogore opogore e wiye kae nitiere kama ondike kwan mano kwan maromo 209 mano kama gintiere yiero manotim kacha tarik 27. Nyaka sani koro iwacho ni yiero machielo ahinya nyato mago mag ward level wacho kae ni face machielo kata tielo machielo mag yiero makamago e wards biro bedo e counties 5 mokwongo ma biro bedo katimore tarik 18 mano dwe mar 5 mana mahigani mano kapok odhi e yiero mar koro kuonde chung' od bura mibo bed ka itimo tarik 25 dwe mar 5 mano mahigani ma en kaluwore kod jakom mano mar NEB mano mar duond burano mar UDA mano Anthony Mwaura wang'e ni yiero makamagi ng'iyo giga ahinya mar mondo mi wang'e ni kotudore kod jogo mag yiero e kor gwenge manyalo konyogi ahinya nyaka gigeto mano yiero maduong' mabiro bedo katimore higa mar 2027 Cleophas. Mano kani Kenya kor mo jwang' ite mar 10 ka nitie sigana moro madane mondo miyo waluni kendo wakoni kar kae Azimio koro chako chenro mano mar kumo MCS mogari e kaunti ma Nairobi mano MCA Makileleshwa Robert Alai kachiel kod Kanyawari ma utawala kuom romo kod Rigathi Gachagua kotendore kod Rombe mano kano romo kod Nairobi Rivers Commission Action Plan mano romo mantie kar jot mare mantiere Karen mano kotendore kod weche tudruok Alai wacho ni enoge gima rach mano timo wiye kanyo geno kiro lwete mano kod weche manyien nyocha. En nowuok e lela kowacho ni onge gino manotimo marach kalore ni mago gin weche mane hinyo jodak e kaunti ma Nairobi to en kaka MCA Makileleshwa nyaka nochop kuro mar mondo mi ong'iya ne yore mopogore opogore monyalo konyo e bero ngima jodak e ward ma ochung' ne Makileleshwa ka nowacho kanyo yo makane ni jopiny ema yiero ji to en kaka MCA onego bed nochopo kaja mondo en bende ogole pare kata en bende osuma ne paro kowuok kuom jogo ma negiromo godo mondo ginane kaka ginyalo bero alwora mar Nairobi ahinya to e kindegi ma oula ywero ji e kuonde dak mopogore opogore. Kamano bende Winnie Onyando jandiko na Daily Nation kae kokar kae ni Kenya kod Somalia oketo winjruok ni ero ok dhi bedo kata kod achudhe kata cartels mondo mi giting'a ne chenro gi mag timo ohala mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kan romo kanyo kod Prime Minister mapino mano ma Somalia Hamza Abdi Bare ma bende ne giwacho ni thuolo mag tije onego bed ni yawo e kind pinje ariyogi kendo mano mar neno ni adieri gigo ma piny Kenya tero e piny Somalia manyaka sani romo kacha bilion 15 mano ka imports bende magigole piny no ka duogo e pacho kae maromo milion 71.5 mano jabedo kanyo ka irito kendo ohala gi ichopo e yo moro manikare ahinya ka irango gi nyakoro moge jwang' tudruok mag pinje ariyo mantiere mabede sani medo rangi ni nyalo chopo e kinde machal nade nyakoro moge jwang' ite machielo mantiere kar kae mano ite mar 12 wadong' mana dakika maromo 3 kende to watieko weche gi mag gazet kae iwacho ni Linturi ero koro komiti ochopo ka mago mag mano Justice Committee wacho ni ngimana ni kama tek my life is in danger mano koro wacho jod bura mano kama koro tenre kod weche gi mag golo oko apis
mar weche gi jaod bura no ma bende mano Wamboka ma bende nowacho ni iluwe gi jok moko ma bende okia ni gin jok magi kotenore gi golo paro. Cleophas wang'e ni jaod bura no ma Bumala mano jakwa Wamboka nene mano chwelo paro e nyim od bura kodwaro nothich oko jatend migawo mar pur Mithika Linturi. Nyaka sani koro wacho ni ngimane nitiere kama ng'aw. Wang'e ni od bura ne oyiere ni gibro bedo ka ne gisechugo kamiti mano mar ji 10 mabro bedo ka twak kata katimo nonro ewi wanyalo wacho ni ewi gik mopogore opogore miseyo godo Linturi e rema chopo dwaro kaka jatend migawo mar pur e pacho kae. Wamboko nyaka sani koro wacho ni nitiere gari moro kaachiel kod joma okia mosebedo ka luwe kowacho ni mano koro nyalo bedo ni ngimane nitiere kama ng'aw. Penjo nyalo bedo ni owacho adiera kose oyo, to kowacho adiera en ng'a maluwe to iluwe nikech ang'o. To kamiti ma kamano to nego bed ni warito mar mondo mi ka gisetimo nonro margi gipedhane duoko margi e nyim od bura. Od bura koluto mbulu to oyudo ni adiera Mithika Linturi osebedo ka ninde tich to nego bed ni thiche oko kaluwore kod nonro mibobed kiyudo. Noyiere mar mondo mi oti ne jopiny. Waneno e kinde ma en jatend migawo mar pur e pacho kae waneno ka nitiere mbolea mabandia ma jopur oyudo omiyo jopur oyudo lal maduong' ahinya. Warit nonro mibobed kitimo mar mondo mi wane kadiera entiere kod ketho kata oyo mondo koro ng'adne bura nikech wang'e ni jod bura ema koro biro wanyalo wacho ni lwet Mithika Linturi kata ngima Mithika Linturi kaka jatend migawo mar pur e pacho kae nitiere lwet kata e nyim od bura gi sani. To ka wani jod bura bende pod penjo extra bags kata gunde mopogore opogore gunde mathoth mane omedi ewi fertilizer kata ewi mbolea iwacho ni sani nitiere mano ke mopogore opogore mane nitie kembe mopogore nitiere kata Supreme Packaging LLP mano rang kanyo kod mano mitich kod Kel Chemicals mane bende oneno ni golo gunde makamagi mag keyo mbolea ni gin to nogol gi nang'o kata ka niloso mbolea mar adieri ma fake ni to koro ne wuok kanye mano ka nitiere karka e ite ma piny karkanyo bondo kapod wantiere ka e ite ni mar 10 kod 2 nitiere chenro gi mopogore opogore mantiere iwacho ni jatelo mano ka NCPB dero mapacho ka wacho National Cereal and Produce Board otuone anticipatory bail ma koro nyalo miyo jogi kik maki kata ko maki kendo iwacho ni beda thuolo do koro yango kani in koro belni into kwa mige ka polisi obiro iri ni koro chomi kendo ni maki ibiro neno mana kanyo koro kai maki. Mano jatend NCPB mano director Joseph Muna Kimote me oringe doho e kinde ma koro ni lieko ni nyalo make mar mondo mi do mie bail machungo kata tamo meko mare kata kamano onyalo wacho ni nyaka sani koro ibo bed kimake kata kalore kod cash bail iwacho kanyo ni inyalo make mano kotudore kod mibadhi e mbolea moseneno e pacho kae kata kamano inyalo weye onyalo bedo no se weye he had already been charged no se weye kod cash bail mano mar $1 million kata kamano bail ma koro sani koro tuone inyalo pod make kaloni pod itimo nonro kotudore kod mibadhi moseneno e mbolea ma pacho kae jogi onego bed ni duoko penjo mopogore opogore mondo jopiny owinja diera ong'eler kotudore kod gigo mosebedo ka timore ahinya te sekta mar pur. To magi bende mosebedo ka timore do mopogore opogore pacho kanyo koro magi jwang'e ite mar 10 kod 4 ka nitie sigana moro ma kawayudo kanyo jaod Mwangi Wairia mano gavana machon mano ma Murang'a kaachiel kod ka owadgi bende koro nigi weche ma onego bed ni giduoko kata gin gi bura momako gikotenore kod lal mar omenda kata tiyo kod omenda marach ok en siling 351 en siling milion 351 mano bura momako gi karka ibiro winje kendo kinde mabiro karka ka irango $1 million mowego thuolo en kaachiel kod ka jaode ma en Mwangi Wairia idhi bed kanyo ka iwinjo buchgi kumoro achiel mano ka idhi tuom bura no kendo ka otenore kod chenro mopogore opogore iwacho ni giko ma idonjo ne godo mano Waigwe kaachiel kod ka Kiama giduto ne gikwedo weche motenore kod luoko omenda kata weche mag money laundering kod mago mag chano chenro mag lal kod omenda kata tiyo ma ok ni kare kod omenda ahinya magi ma iwacho ni mag sirkal mar kaunti ma Murang'a e kinde mane gintiere kanyo e apis kane en first lady ma Murang'a mano jaod
Mwangi wa iria. Bende bathe kanyo Cleophas anno weche ma omulo weche mag somo. Nyaka sani koro piny owacho chano mar ndiko e tich mago jopuonje mapuonjo e kuonde tiegruok mag TVET mago maderom 2,000 makoro sani oseteri kaluwore ni demand mag dhi kuonde tiegruok mag TVET sani koro nitiere malo kanyo kaluwore kod North Rift TVET Regional Director mano Mikel Ragata nyaka sani koro wacho ni chenro mar recruitment kata ndiko e tich jogo matiego jopuonjre e kuonde tiegruok en kaluwore kod kwan mag jopuonjre mathoth ahinya masani koro odonjo e kuonde tiegruok mag TVET gino momiyo nyaka koro ka gidhi e skunde kanyo to nyaka giyud jogo manyalo puonjogi e yo makare mane ma wacho ni magi biro kaluwore koda okenge mopogore opogore ma jatend piny ne oketo e sekta mar somo e pacho kae ma omiyo joma thoth koro dhi mar mondo mi opuonjre tije mag lwedo e pacho kae to ang'e ni magi duto timore e kinde ma koro wang'eyo ni TVET institution ahinya to mago mag North Rift nyaka sani koro gibro bedo ka giyango higni 100 ma TVET osebedo godo e pacho kae gini en gino makare ahinya kaluwore no bobedo kojiwo weche mag somo e pacho kae komed jopuonje mapuonje kuonde tiegruok biro miyo nyithindo kose apply odhi kuro to jogo mapuonjogi bende gibro bedo ka giyudo makoro biro bedo ka jiwo kata ting'o malo kwan mag jogo mapuonjore tije lwedo e pacho kae Cleophas. Koro boke juang ka ontiere karka iwacho ni chenro mopogore opogore nitie waranga gazet ite mara pago chiko Joyce ka koro kwa batieko ka wendo sedonjo mondo mi angwaranga ne kuonde mamoko madhi bedo kanyo ka waluoni nyakora moge juang Joyce nitie katun ka wacho ni move stay ngama koni ni move biro gi gimada dari kata tenga wacho ni magi jok modak Riparian mantiere Madhari Riparian mantiere Runda tikono gi wacho ni udadak penjo nitie ka unto bedura bera mae gima timore gi sani ahinya nyatebo mama Nairobi kae waseneno ka sirikal nyiso jogo modak Madhare ni unu gedo e kuonde thidhia kata kuonde ma pi nyalo daruru to kendo neno ka tingni noseket kuro mamuko udi to kwa neno Runda wang'e ni ma gavana e kaunti ma Nairobi ka kalore kod katun ma ochor kanyo imuko koni Madhare imuko to kineno Runda, Riparian in Runda. Obiro mana gi bot makamana pa ni golo mana ji e udi to tero gi kumoro, piko se dok chien to kendo gi dok kuro. Chike ng'iyo koni, ochalo ng'ama koro miyo jo Runda luor. To bo penjo gini, you want to stay? Ude stay koso onego dar. Gichalare nyakora mogo juang ini nene machalare katun mantiere karika Joyce weche mathoth dwa losa ahinya okinyi makawuono ang'eni weche mag oula ntiere karka gazet mara The Standard omiyo pek wach weche mag oula kachal koda ka neno kanyo ni en food crisis kata nok mar chiemo madhi bedo karka kalure kod puothe mokethre koso chal nade kachal koda ka Mount Kenya Power Rivalry mabende koro nitie kanyo ka Moses Kuria odonjo koro diere kanyo kod sigande Eliud Kipchoge mane walose johera mag adhula ipenjo kanyo iwacho kanyo ni Ten Hag not ready to leave Ten Hag ok dhi pod entie owacho ni oda bedo kanyo season manyien oneka kodhi bedo kar kanyo weche mamoko mantiere Joyce ang'eni gazet ma Standard da lose mamoko mapod ntiere miya wach marimo gi kotenre kod The Standard. Cleophas nyaka sani mana kaka isewacho gazet mar The Standard oketo kae nok mar chiemo manyalo biro e pacho kae wang'e ni kinde mang'eny to ka oula osebiro to gino mabobedo kwaneno machielo en oro kata kamano sirikal onego bed anene temo mateka mar neno kaka inyalo kony jopiny nikech adiera jopiny ema biro bedo ka sandore sani oula nitiere oula ywero jopiny kech biro biro jopiny ema biro bedo ka thagore sirikal onego bed ni keto ne piny okenge makare mag kedo kod masiche mabiro apoya nikech wang'e ni oula en masira mabiro apoya e kinde ma oro biro bedo bende obiro ga marach ahinya jomoko tho jamni tho onego bed ni ng'iyo okenge mag gayo obed oula obed oro mar mondo mi jopiny kekenyre to duto koth podi medo chwe jopiny obed akicha jopiny oritre mar mondo mi pi oula kik ywer ng'ata kendo jomosetho ng'eny ok dwa gom ni ng'ata owit ngimane kendo. Erokamano Joyce. Nyakoro moge juang nyinga Cleophas Oluoch oriti masani.